Lekin pinje duto mantiere Afrika ma Ugwe koro dwani pinjego mondo ochuog chike mabiro neno ni jiwo chenro mag arita kod kwe kaka yo achiel mar bero lwasi mar ohala. Kane giloso e romo magala moro magibago Mombasa, minego koni kata bang' pinjego eko keto winjruok mar bero chenro mag ohala e kindgi giwegi, kwan mwandu magichwalo e pinje maoko pod ni piny kaluwore gi moko kuom obadho magikale. Kata kamano gipako okang' ma pinjego osekaw mar golo oko osuru maende ni juogogi kuom mwandu mane gigolo kata gitero e pinje malibamba. Adwa nyiso jopiny ni ohala mitimo mar mpaka ober kiluwo chik to kokiluwo chik to rach, nikech kokiluwo chik to koro itimo magendo, to kiluwo chik to itimo cross border trade. Koro adwa himisa jowetena duto ni ji duto lu mpaka tibed gi stakabadhi mar ng'ado mpaka, nikech kata kwaweyo gate ni ji kadho ni one stop border post to nyaka ibed mana gi stakabadhi madwarore ka sami ng'ado mpaka. Mar ariyo, kelnwa yo mayot nikech ofisa gite bet kamoro achiel. Ibiro immigration kibiro e Busia kaka one stop border post, ibiro yudo ko ofisa ma immigration ma Uganda gi ma Kenya gibet kamoro achiel. Koro ka in gi shida gi ja Uganda ni, ja Kenya bro winjo to nyalo konyi. These ladies who are traders making money, creating employment, feeding families, paying school fees for the children, they have to be given a voice in the table of discussion. They've given a voice when we're talking about peace resolution, because they are the ones who risk their lives for trading under the bullet. So, and also we need peace. We need peace in our countries, and we know that the IGAD and African Union and East African Community, they can put a lot of measures so that we have peace, so that we can be able to do trade, and also we feel safe at home. The fresh goods are very important. We have fresh food like mangoes and the rest of the fruits we have. But it is very difficult for us to take them to the international market. And when we sell them in the international market, at least we can be able to get more supply and money.